Oganda kaunti ma Migori ojiw mondo bed kagolo remo mondo res jotuo madwaro remo e kinde ka kinde. Mana kaka jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Malero lipot yango ni kaunti no bedo koda nok mar remo maromo lita 400 e dwe ka dwe. Remo chalo kaka yath ma jatuo muonyo mondo koro bed mangima. Moko jotuo madwaro remo ma oting'o jogo mantie kod tuono maringa mar remo kata sickle cell. Mine monyuol dwaro remo, jotuo man kod tuono mar malaria kod mamoko osewito ngimagi nikech rem mayudo remo e wang' sa. Moko kuom jotuo bende osidho resruok ka kuom remo ma igolo kod oganda e kinde ka kinde. Mine mang'eny manie osiptal manual to lose blood. Nitie nyithindo mang'eny matho because of blood nikech malaria. Accident wawito vijende wa mang'eny. Koro kwa wuok oko chieng' ni kata chieng' moro amora to wagolo remo to wa save life mag ji mang'eny. Remo nyaka mane e dendwa wuon. To ka kwa biro mwagolo remo onge kaka wanyalo konyo jotuo. Sana watemo kata mana ni ok kawuono kende to ndalo moyaw skul be wadhi e skunde wamanyo remo. Efi aluoch modako tuno maringa mar remo en achiel kuom jogo eko mareo ma igolo kod oganda osebiro kareso. Jatuo mar sickle cell manigi sickle cell en itere osiptal sate ka sate kendo wabedo matuo sate. Inya yudo ka juma ni otero osiptal omeda remo kigola osiptal next week kata juma mabiro yudo ko chako rwaka kendo ni remo mano omeda cha orumo. Oluoch en achiel kuom jombete mag golo remo ma osewuok oko e kaunti ma Migori maji oganda mondo gol remo mondo kores oganda. Samri golo remo nikech remo ni onyalo konyo ngima jasikla kata onyalo konyo ngima wadu moro kata onyalo konyo ngima nyaminu moro kata mamau. Kaunti ma Migori dwaro remo mok tin lita 1,000 kod 200 kuom dwe ka dwe ma imedo jotuo mopogore opogore. Kata kamano mana maromo remo lita 900 kende ema kaunti ma Migori nyalo yudo ka okuom oganda ka bende koro mae nyiso ni nok mar remo dwe ka dwe romo lita 400. We have a shortage of about 400 units of blood that we should be having for us to have in our blood satellite to service all the 16 sub-county hospitals. To nyaka kawuono pok wachopo target marwa nikech kaka remo kaka wamedo yudo jotuo mang'eny e kaka wamedo tiyo gi remo mang'eny. Koro remo miyo nwa gombo ni mondo kwanyalo biro wate wagol remo wanyalo konyo jotuo mondo kik wabed gi shida mar ni joge watho to wan gi remo mwanyalo konyo godo jotuo wa. Apisa mochune chendogo mag remo e kaunti ma Migori Catherine Odera moriko ne owuoyo kinde nyasi mar golo remo e piny mangima. Nyasi mane obagbo ma Migori ne owacho ni jopuonje skundego mag sekondar osebiro ka koro golo remo ka bende mae osemiyo koro giyudo remo maromo lita 900 e dwe ka dwe. To ndalo moyaw skul be wadhi e skunde wamanyo remo. To koro sama skunde olor samoro bedo gi challenge nikech ok wanyalo yudo remo ni moromo. Onego igol remo bang' dweche 3. To mano be ber nikech kigolo remo be remo nyuolore ma ibedo gi fresh blood ma circulate in your system be timo improvement of your immunity. Tend migawo mathe kaunti ma Migori koro ji oganda e kaunti ma Migori mondo koro ber ka golo remo kinde ka kinde mondo res jotuo madwaro remo. Nitie nyaka joma nigi kidney problem madhi e dialysis daily. To ka ok wayudo remo ni jotuo gi ok wanyal konyo. Seche mang'eny wabedo kod weche madwaro remo kaka minewa ma nyuol. Apisa mochune chendogo mag pim e laboratories e kaunti ma Migori Boniface Olalo wacho ni gisebiro ka gitimo maber kod kar pimo remo kata menyo remo moyudre e kaunti no ma Kisumu mondo koro remo gikaw osegol e kaunti ma Migori koro duogi wang' sa mondo ko gires oganda. Sometimes our turnaround time delays a little bit because of some technicalities at the screening center in Kisumu, but so far the turnaround time has been good. But I want to say that if we have those material, the equipment, we have the capacity to screen our blood in Migori County. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kamiti mar od bura ma Senate mochung'ne teko dwaro ni piny owacho chuog chik